Sumu County kore kwayo mondo oti kod thuolo mantie gi sani mar neno ni koro gidhi kawo kura motelo ne yiero mar 2022. Mano kwayo mogol kanyo to kod Okil Ojienda mabende koro dhi dwaro kom mar Senate kochopo higa manyien, kom mar Senate County ma Kisumu. Ojienda koro wacho ni koro kaka IBC noselando ni kochakore tarik 4 dwe manyien bende kuom thuolo mar ndalo 30 ibiro bed gi kawo Ombulu. Jo kaunti ma Kisumu wuok okar rombgi mar neno ni gibedo achiel kuom jogo mag ji milion 6 ma igeto e kawo Ombulu ma kamano. Chakre tarik 4 dwe mar 10 higani obiro bedo gi miluongo ni enhanced voter registration. Wakwayo ji te ma hikgi oromo 18 mondo oyud kipande, kendo wabiro bedo gi caravan mar registration mar new voters. Upi kijende gi mine gi joma onge kipande mondo register. Wadwa ni kwa dhi mbele ka higa manyien wabiro dwaro ni wayier leaders manyalo deliver. Abro kwa koma Senate mondo waket proper representation for Kisumu County. Yal pesa malo okel piny mondo county onego bed ni gi resources moromo mag tiyo go. Devolution is about funds, is about kelo funds moromo piny e county mondo los gik mopogore opogore. Eka koro appropriation inya tim e yo moro ma will be enough for every sector. Nyaka yier ng'ama understand mawinjo sheria, mawinjo chike, nikech Senate is about making law. Senate en tije en loso chike makelo pesa e piny ka mondo okony tije mag county. Senator nyaka ti gi governor mondo gik pesa mabiro kae ka county assembly osewacho kako onego giti. Senate onego bed ni ng'iyo to be gitiyo e yo kaka oketi moriere. Emomiyo chike gi ratiro e yo ma Senate onego bed